Ojwang mabende notimore e lwet obila ndalo machuok mokalo. Mabende odiochieng' manyoro bang' timone ringre mare bero, nyo lipot mar lakteche nyo yango ni ne owito ngimane bang' kane odeye. Mopogore kod lipot mane riko chiw kod obila mane okoni ne ogo wiye korot mar odang'ech mane riko geng'ne. Ling mar jatend migao mar arita kaachiel kod piny owacho mamalo e wi nek mar Albert Ojwang en achiel kuom penjo mabende ne jatend migao nogo mano Kipchumba Murkomen norakore godo e kinde mane ochopo e nyim od bura mar Senate mondo mi noduoke penjo mathoth ma nyaka sani oganda jo Kenya pod penjo kaluwore kod nek mar Albert Ojwang e lwet apisas mag obila. In this sitting, we want to be very clear on who in the eye of the minister or the CS, who in the eye of the IG are the suspects in this matter. The independence of institution is an extremely important value in our constitution. And as a result, Mr. Speaker, to insulate the National Police Service from interference from the executive, even the president, Mr. Speaker, is barred from giving directions to Inspector General of Police in regard to any investigations that are going on in a particular matter. And Mr. Speaker, we have agreed, Mr. Speaker, that the Inspector General of Police is going to therefore delve into the matter itself of what really happened so that this House can get the proper information. And then as a Cabinet Secretary, I will continue with my oversight responsibilities from the ministry side with policy directions and to respond to this House on those issues that are policy in nature. Kata kamano Senator Okongo Mogeni okone Murkomen ni onge kaka serikal nyalo bedo ni oling'thi nyaka sani ma onge ng'ato ang'ata ma osemaki e wi nek mar Albert Ojwang. So how can you come here, CS, this morning to tell us that the government of the Republic of Kenya has no eye, can say nothing? Do you want to tell us that the government of the day, led by the Commander-in-Chief, has got no supervisory powers over the police force in Kenya? Is that what you are telling the Senate of the Republic of Kenya? Neno makorka kore ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni Eliud Langat mabende nachielo kuom achije ma itudo kod nek mar Albert Ojwang kaluwore kod ng'ur mane ochwalo ne apisas mag kwach kich ni Albert Ojwang ne ondiko weche moko e mbui mare mar X mane tude kod weche mibadhi. Kanja olero kaka ne omako Ojwang e dala gi gwenge ma Kokwanyo kaunti Homa Bay ma ne rikochwe ma okele nyaka buri Nairobi kaindi kama ne gikone owito e ngimane. On 4th June 2025, the Director of Criminal Investigations, DCI, received a formal complaint from Mr. Eliud Langat, the Deputy Inspector General in charge of the Kenya Police Service. The complaint alleged that false and malicious information had been published against him in the X. Specifically, the published information alleged that Mr. Eliud Langat had strategically placed his most trusted officers in charge of Directorate of Criminal Investigations, DCI, occurrence book, that is the OB, desks and traffic chiefs in order to control both revenue streams and intelligence flow. They arrived at Central Police Station in Nairobi at approximately 21:17 hours. At 21:24 hours, Mr. Albert Ojwang contacted his wife via mobile number to inform her of his safe arrival. It was reported by the officers manning the report office desk at Central Police Station, Nairobi, that they found Mr. Albert Ojwang unconscious at the cells during a routine visit. In light of the death in custody, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was notified immediately to conduct a thorough, independent investigation. Additionally, to safeguard the integrity of the process and ensure full accountability, the following actions were undertaken by the Inspector General. Magi timore kinde mabende eneno mane chiwo kod bad migepe mopogore ma rango tije mag obila pacho kaindi koro yango nyinge apisas mane ochopo
edalagi Albert Ojwang magi kone omake ma obiro kode bure Nairobi kaindi. Magi gin Sergeant Wesley Korir, Dennis Kenyoni, Milton Mwanzi, Boniface Rapudo mane ochopo e par jaduong' Meshak Ojwang magi kone nokao wuode Albert Ojwang ma obiro kode bure Nairobi kaindi. Magi timore kinde mabende moko kuom jogo ma itudo kod ndiko e yor mbui manyaka sani bende gin achije kaluwore kod neno mano ochiw e nyim od bura mar Senate. Pod ok ong'e kama nitiere ka Senator mar County ma Homa Bay Moses Kajwang' dwaro mondo mi obila ochwal jogi e nyim od bura mar Senate ka biro chuno mondo mi otim kamano. Mr. Speaker, what Kenyans want to see is DIG Lagat not just stepping aside, but he should also go to a police station and record a statement and have his fingerprints taken, because there is no way you are going to carry out an investigation without addressing the proximate cause of the chain of events that led to the death of this young man. Mr. Speaker, we have been told that there are other suspects that were mentioned. There was Kevin, who was taken to Kenyanya and ultimately, I think, ended up in Kamukunji. What is the status? Are they still alive? Kevin, Dorcas, Peter, Douglas, Albert is dead. What about the other 4 that were advanced? We might need to issue habeas corpus so that they can be produced and we confirm that they're alive, because one of the co-accused is right now lying at the city mortuary. Mageti Muriki mabende koro senators dwaro mondo mi jatend migao mararita Mano Kipchumba Murkomen ogwe tao ka giwacho ni nyaka sani koro tich otame. Senator Kakamega Mano Boni Khalwale wacho ni Kipchumba Murkomen onge kaka nyalo bedo ni nyaka sani pod nitiere e apis kaluwore kod nek mar Albert Ojwang ka okoni oganda jo Kenya ni kod ichwang kaluwore kod kaka sirikal osebedo katayo chenro mar timo nonro kodaka meko mag jogo maitudo kod nek mar Albert Ojwang. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Please, I beg you, it is not personal. And if you think I'm joking, you are a well-read man. You know that in 2011, in Tunisia, a street hawker by the name of Mohamed Baouzi was killed. And people came into the streets, and the government of President Ben Ali was overthrown. You truly don't know what you're playing with. Please, resign. You cannot be an inspiration to be in cabinet. Koro Ojwang magitimore kinde mabende duol marango tijo bile pacho kaendi IPOA koro wacho ni nitiere donjruok kod tipo mag wang' dede tesendo bila ma Central kama ne ogeng'ne Albert Ojwang. IPOA kokalo kuom jalop jakom mare Ann Mwangi wacho ni nitiere kaka ne nitiere donjruok kod tipo mag wang' dede go e kinde ni mabende koro IPOA dhi nyime kod timo nonro ewi nek mar Albert Ojwang. Magitimore kinde mabende senators dwaro mondo mi obila ochiw tipo mag wang' dede kowuok e log tich mar okwach kich mano DCI nyaka chop e tesendo obila ma Central kama ne ogeng'ne Albert Ojwang. That the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number 2, that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. Ekoro Ojwang ma en chenro pod dhi nyime e od bura mar Senate kendo wabiro medo luoni godo kaka odhi nyime no. Wabiro mi ler mathoth kotenore kod dwaro ng'eyo mathoth kotenore kod tho kata nek mar Albert Ojwang masani pod nitiere e lwet obila. Bende mana kete nyakalondo mare miero maramogi. Weche gi medo choponi kamoro maro nitiere kokalo mano nyakalondo mare miero maramogi wadhi nyime bang' nyiriri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka.
Komachelo en ni jogo makendo ratiro mag nyithindo e kaunti ma Migori ywak ewi kwan nyithindo ma ojwang' ma sani bende koro dwa medore e kaunti no ka gikwayo piny owacho mondo mi okonye nyithindo ma ojwang' kata owiti kod nyithind kiye manitiere kuonde jot mag nyithindo go. Joe Juma miyo ler mathoth kuok e kaunti ma Migori. Kwan nyithindo ma iwito kata mago ma ijwang'o pontie malo e kaunti ma Migori. Mae yangore kalore kod kwan mathoth mag nyithindo ma ojwang' kata mowiti ma itere kuondego mag jot mag nyithindo ma ong'ere kaka Children's Home e kaunti ma Migori. E kinde limbe maro e ka jotno mag nyithindo kata Children's Home mar Good Samaritan moade gwenge mag Nyamware e sub-county ma Sunais ne wayango ni kwan nyithindo ma ojwang' kaachiel kod mago mowiti ma ikele kar jotni nitie malo. Bishop Peter Umar kanisano mar Maranatha men achiel kuom jogo matayo kar jotni ma nyithindo wacho ni gisebedo ka giyudo nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mago mojwang' ma imiyogi kod piny owacho. Ng'eny gi modak ka gin nyithindo ma obedo abandon, nyithindo mowiti. Nyithindo gi okelgi ka e lwet sirikal kokalo e Children's Office, kendo ng'eny gi wasekonyo nyaka sama wuoyo ni nyithindo 500 osekalo ka koyudo kony. Sani wan gi nyithindo ma tin mogik en dweche 2. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo oganda jwang'o kata wito nyithindo ma onge ketho moro amora to oganda nitie kod ting' mane ma tiko midhiero ni. Kuonde jot mag nyithindo ma itayo kod ji giwegi, kanisni kod gogo ma opogore opogore osebedo kuonde resruok mag nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mojwang' kata mago makiye. Moko kuom nyithindogi mane okwany ka jondalo kata jodweche osedongo kendo bedo dhano ma nyaka sani koro nyalo ritore giwegi. Konyo nitie university, moko nitiere tertiary e kiwango mopogore opogore kendo gidhi nyime maber. Moro osetieko university kendo osenyombo nigi chiege gi nyithinde. Wagoro kamano ne joma oserie lwetgi mar konyowa e dalani mondo nyithindo gi okonyere. Kata bed ni kuonde jot gi osebedo resruok ne nyithindo mathoth ma bende koro witi okwany kaachiel kod mago mag nyithind kiye, thothgi kale pek ma opogore opogore ma oting'o nok mar omenda ma itiyo godo e reso nyithindogi. Ida provide basic needs, ida chulo school fee, nyithindo da rwakore, gida dhi e hospital. So it is across. To ng'eny wa wanjoro tenge nitie joma osebiro ka ahinya mokonyowa, wayudo lewni, wayudo chiemo kaka lot. Dagone ja sirikal achiel erokamano miluongo ni Deputy Governor ma Migori, Dr. Mairi, kanorao ka mondo ne gima timore. Noyudo nyithindo mochando ma onge ng'ama konyo, nowenwa gunde 10 mar oduma. Ka nitie ng'ato ma embe chunye di gombre ware kodwa mondo wakony nyithinda inagi, kik ikal mabor, bi ni ginyalo timo maber to de gibede gi adita moro motengi ne konyo nyithindo machala inagi kuonde ma gintie mondo gimbende giyudre ni giwinjo ber mar bedo ei pinygi. Kata bed ni ting' pek, jotakar jot ni ma nyithindo mag Good Samaritan Children's Home wacho ni bedo kod gombo mane nyathi ka nyathi koro dongo makare kendo bedo kod ngima emosemiyo chunygi koro pok ol e konyo nyithindogi e yudo gigo mopogore opogore ma oting'o chiemo, lewni, somo kaachiel kod mamoko. Ma apil osiepe mondo med konyowa nikech tijni ok en tich mar ng'at achiel. Amora sana en kaneno ka nyathi manokwany mogol from zero kawuono nyalo bedo dhano maluonga ni baba. En morna kaneno ka nyathi oyudo ngima. Weche mag adoption, nyithindo ma yudo ratiro mar dak gi joma oyie dak kodgi, wasenwang'o kotimore maber kokalo e log tich mar idara mar nyithindo ma Migori. Mwawuoyo ni wan gi nyithindo chiegni 5 ma dhi nyime gi process, bonding dhi nyime kendo sirikal office, Children's Office dhi nyime gi loso negi chenro mag yudo barupegi mag dak gi nyithindo. Ne Nyakalondo Maramoi kuke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Nyakoro mag Ojwang' weche mabiro tenore kod noro madhi nyime ewi nek mar Albert Ojwang' ma bende odiochieng' ma kawuono od bura mar Senate koro yudo thuolo mar dadho jatend migawo mar arita mano Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod jodito mawuok e bad migawono mar okwach kich Amin kaachiel kod IPOA. Jatend piny Kenya William Ruto thuolo machuok mokalo e ote mare ne ute fwambo kod keyo wacho ni kaka mana oganda jo Kenya kendo kaka janyuol no yudo wach e tho mar Albert Ojwang' kod lit kae nitiere e lwet obila
ka bende oro oto mage mag kuyo ne familia mar jaduong' Meshak Ojwang' kaluwore kod lal mar wuode Albert Ojwang'. Jatend piny Kenya William Ruto e ote mare bende dhi nyime ka okoni e kinde ni manonro dhi nyime. Apisas kata bad migawo no mar obila nyaka koro ne otiyo machiegni kod bad migawo no marango tijgi mar IPOA mar neno ni chenro makamano mar timo nonro ota e yo ma huyanga kendo ratiro oyudore ne familia mar Ojwang'. E kinde ni mabende nonro dhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime ka lero ni ma en chenro mabende kik ng'ad bura machon kapod ok ochopo e giko mare. Kakoni gikone to oganda jo Kenya biro ng'eyo adiera kotendore kod nek mar Albert Ojwang' manyo otimore e lwet obila buore Nairobi kaendi. Mano e ote mar jatend piny Kenya William Ruto thuolo machuok mokalo kone ute fwambo kod keyo mabende e oloso e thuolo mare mokwongo nyaka ne nyocha ne wach makamaendi muj e pacho kaendi nyakoro Ojwang' kotendore kod nek mar Albert Ojwang'. Gikanyo bende machopo e giko mar miwech manyien e yono mar Dimba. Kochopo sabore wang'e gi sochiko tudri kodwa kendo ne wech manyien e yo machuok sa par kaka pile wech manyien e yono mar Dimba ka thoth gi gin mago motuch kuke kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Kamara moro mitine kod magajwang' machiegni pau tuke nyinga Collins Okaka. Japuonj maduong' manokocha mar timno mar Harambee Stars Benny McCarthy koroko ni loch manyogi yudo e tugo mar osiepe kindgi kod timno mar Chad en mano mamiyo yawuote mijing'o mar neno ni gitimo ikruok makare ne tuke mag CHAN mibro bagi dwe mar 8 e pacho kaendi kaachiel kod pinje libamba ma Tanzania kod Uganda. McCarthy manyo yawuote mag Harambee Stars oyudo loch mar gonde 2-1 e tugono mar osiep manyo bagi e piny Morocco ma bende ne en loch mare mokwongo nyaka ne ochak tayo timno mar Harambee Stars kamano be mane tuke mar 4 ka otayo timno mar Harambee Stars. McCarthy dhi nyime ka okoni yawuote koro timo ikruok makare kendo mae duoko mabiro miyo gi mijing'o mar neno ni giyudo loch e tuke mag CHAN ma bende biro bagi dwe mar 8 e pacho kaendi. Gonde mag Harambee Stars nyolone gi kod jotugo Emmanuel Osoro makaachiel kod David Sakwa. Kumachielo en ni kawaringo dhi e pinje mag Ulaya en nyaka sani timno mar Manchester City koro yango ni giseng'iewo jatugo mawuok e klabno mar AC Milan mabende en jatugo madiere Tijani Reinders mabende ne gikawo kuom omenda maromo pound milion 46.5 ka bende jatugo no koro keto kokiorak mabiro miyo tug Etihad kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Jatugo no mabende en achiel kuom jotugo masulu manyaka sani oseriwore kod timno mar Manchester City ma okumoting'o kod ka Ryan Atinori kaachiel kod Marcus Bettinelli kod Ryan Shaki bende gin mago mag kweth mag jotugo masani oseriwore kod timno mar Manchester City bende timo hikruok ne tuke mag pima mag Club World Cup mibro bagi piny Amerika kendo tugo margi mokwongo mar Manchester City biro bedo tarik 18 dweni mar 6 kama gidhira kore kod Wydad Casablanca mawuok e piny Morocco. Nyakoro magajwang' komachielo e tuke kata chiro mag ng'iewo jotugo en nyaka sani jatugo ma bende yande tugo ne timno mar Manchester City manyocha na Orlando ayanga ni koro were kodgi bang' tugo negi kuom higni maromo mana 10. Mano japiny Belgian Kevin De Bruyne koro nenore ni machiegni koro dhiriwore kod joloch osimbo mar lig mar Serie A Napoli ka bende en geno ma en godo ni bang' konyo Manchester City kuom higni go duto koro gikone odhiriwore kod Napoli. Kumachielo en ni jatugo Florian Wirtz
koro ikore mar riwore kod timno mar Liverpool. Bang' Liverpool nyochopo e winjruok kod Bayer Leverkusen mar chomo kata chulo gi omenda maromo pound milion 150, ka bende en achiel kuom jotugo manyaka sani timno mar Liverpool e bo Ancelotti sani oseng'iewo. Kumachielo jatugo machon ma bende ne tugo ne Manchester City ma bende nyaka sani ne en jatugo mar Bayern Munich mano Leroy Sané koro machiegni dhi riwore kod timno mar Galatasaray, kama bende koro ikore mar keto koke orak mabiro miyo tugne timno mar Galatasaray nyaka chop higa 2028. Ya kwa moga juanga gikanyo bende machopa giko mar mi weche kowuok e paw tuke nyaka chop kiny saa 1:15 e paw tuke. Wabro ng'iyo ni to Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea ginto ging'iyo jomage. Kanyaka sani Arsenal to pod ka gima digni, Manchester United bende kiny yango jezi kod jatugo margi manyien. Idwa ng'e ni en ng'a? Saa 1:15. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio kar chuny Ramogi.